Luoro medore tong' manyakach kod Kericho kalure kod gwandruok e kind dhoudi modak kono makoro osekelo tho mar ji 2. Kweli tunakata hiyo NHIF, lakini kusema ukweli inatibu tu kidogo tu. Piny owacho medo kwa mondo chiwo okumba mar thiedho kansa kalure kod pek mar jotuo magiyudo e kinde magiyudo thieth. Tulikuwa tunasifu mahali hatu kujua ya kwamba kuna shimo, na baadaye ile shimo iliweza kupasuka kwa sababu watu walikuwa wengi sana. Jumanyoto nye masira manyonego ji 6 kinde arus Ruiru yango kaka masirano nyotimore. Erokamano nyakora mogi kuom kete RAMOGI TV en sabirio mar odiochieng' intiere kama kare mar mondo miyud weche manyien e chenro ma Migago. Nyinga Ochieng' Emmanuel kaka pile yore mag tudruok ari 3-6 nono yud achiel kachiel kokalo Facebook page mar RAMOGI TV, YouTube kachiel kod Twitter @RAMOGI TV kawatwa kodi kendo inyisowa mago ma bende ipare weche manyien mokelo ni galaxy gi Nyinga Ochieng' Emmanuel. Jari otho bang' tulo moche kind jodak ma itong' ma Nyakach kod Kericho. Ng'at achiel ma en rawera ma japuonjre majegni ma ja klas 12 kwany ringre kawuono e gweng' ma Cherwa mani Kasaye kendo ringre otere kar kano ringre ma Paponditi. E lipot motelo ng'at achiel nyori kosenegi kendo ot bende ne owang' e gweng' ma Jimo East Nyakach kaluwore gi tulo ma omoche kind dhoudi. Lipot mar obila lero ni jagono manyinge Charles Abona majegni 25 nyochuo gi asere kendo ma ojwang' ringre e bungu. Obila bende lero ni rawere moko nyo kalo tong' kendo donje gweng' ma Soin Sigowet kama ne giwang'e samba mar niang'. Obila ma Kisumu osechopo kendo timo nonro kod keto kwe e alworano. Kadhi nyime wach ma bende pod oting'o masira e gwenge mag Ruiru en ni ji manyotony e sienyruok mar kisima e kinde nyasi mar arus Ruiru. Odiochieng' manyoro owuoyo bang' tony. Dan Maura men jata nyasi arusno ne en achiel kuom ji 17 manonyuomore e kisima mane okow maber e kinde mane giikore mar kawo nyako mane dhiriyo arus mano bibi harusi. Maura kata kamano ne otony kendo ne odhi nyime kod tayo nyasi bang' loko lewni. Jago picha Joshua Kinyo ma bende ne ogol oko ka ngima koni kata bed ni ne owito gige mag tiyo kata goyo piche bugo mano sienyore omor ni ne okowito ngimane. Jadwaro ma Kiambu Ann wa Murada mano yuore nyasi no bang'e ne okwayo jogedo mondo miyo tich maler ma ok ti arietha. Kujua ya kwamba kuna shimo, na baadaye ile shimo iliweza kupasuka kwa sababu watu walikuwa wengi sana, na tukaweza kuzama ndani ya hiyo shimo na tukajipata ndani ya shimo tukiwa watu wengi sana. Aliyekuwa anaolewa aliponea chupu kwa sababu alikuwa amejiandaa, na hata maids ama flower girls walikuwa washaanza kutoka, lakini wakati tu anataka kutoka kwa mlango diposa hiyo kisanga ilifanyika, kwa sababu hata yeye alikuwa apande kwa jukwaa. Tulipata ajali kwa sababu uzito wa pale kulikuwa kumewekwa kafuro kidogo, ilizama na tukajikuta tuko kwa shimo ndani na tukataabika sana kutoka kwa hiyo shimo, lakini tunashukuru Mungu ni kwa sababu alitubakisia uhai. Kamera zangu sikamalizika zote, zimu yangu ikaisha, na sasa nimeomba Mungu tu anisaidie na ingine. I'm promising that I know the county government will be able to take care of this, and those of us also that are also in the National Assembly and members who are elected in this county will be able to stand with people in this tragedy so that we are able to sort this issue together. Watimo Moscow masirano manyo timore gwenge mag Ruiru. Kadhi nyime josiasa e kaunti ma Garissa kaachiel kod jotelo mag riwruok ma jopuonj mar NAT e kaunti no kwa piny owacho mondo miyo keto kenge mag rito jopuonj matiyo e gwenge mag Garissa kaluwore gi monj ma kinde ka kinde ma ichichni kelo kod jonjore mag Al-Shabaab. Kotelni kod gavana mag Garissa Nathif Jama kaachiel kod jodbura mag Garissa Township Deko Mohamed. Gikoni en ting' mar piny owacho mamalo maneno ni skunde duto e pachoka ni kod jopuonj ma oromo kendo giduto omigi arita makare e kinde ma gitiyo. Destination usually take 24 hours, but in case of emergency. What is our work as a... One of the key issues that we discussed was security, where we said that it is the duty of the public, the citizens, to ensure that they protect their teachers whichever way possible they think. And we even said, even if it means them living in the mosques or in their houses, teachers have to be protected. The second issue is the government. The government will do everything possible to ensure that Al-Shabaab is flushed out. It is the national government which said
we will remain with 85% of the exchequer releases. Nyinyi watu governors will only give you 15%. Go. So you have 85% to do what? We will do security, we will do education, we will do this and that. So where is that money? It's you people, therefore, to go and ensure that Mwalimu from down country is properly protected there in other way and beyond. Kabire County Mamuranga, luro nitie yuaro kikendi piny owacho mar County Mamuranga kod jadak ma Kandara madhiro chochendo mag dongruok e lowo mane kambi mar Del Monte oduoko ne jopiny. Riwruog jodak ma Kandara kotelne kod jakom margi Kibiru Njuguna oseo gavana Makono Irungu Kang'ata kuom rem romo kodgi mondo gipor wach kaka inyalo pog lowo eka 1,400 mane kambi mar Del Monte okete lwetgi kakoro. Gichich ni chal ka gima Kang'ata dwa luokogi. Jadak ma Kang'ata ok ma Kandara okoni pod gibiro dhi nyime gi puro lobno kaka yor geng'o ne joma wuok oko mar kaunti ma Murang'a manyalo bedo kod gombo mar yako lopgi. Magitimore kinde bang' limbe komiti mar bura mochung' ne weche lowo mane okoni jodak ma Kandara winjo atamalo 70 mar lobno ka jo Kiambu yudo atamalo 30. Tunataka kushirikiana na serikali national na tunataka kushirikiana na national county government. Lakini ile shida iko, ndio maana unaona hii kesi haijaweza kuisha, ni kwa sababu wale watu tuko kotini nao wamekataa kuketi chini kuongea. Na inasemekana huko nje sisi hata tunaweza leta vita amongst sisi wenyewe, ndio maana tusipewe shamba. Tunasema sisi hakuna vita tuko nayo. Sisi ile kitu tutafanya leo na tumeamua, tutaandikia president akuja intervene kwa hii kazi ndio sisi tuweze kupea shamba yetu ile kidogo. Wazee ni miaka mingi sana wamekuwa kigoja shamba kulingana na determination ama recommendation ya parliament under article 119 of the constitution. Ilisema sisi tupewe shamba ile imetoka kwa Del Monte at 70% na hiyo ingine ipeanwe kwa county government at 30%. Kauke County ma Murang'a wadhi nyake County ma Meru. Moko kuom lakteche mawuok e County ma Meru koro dwaro mondo mi piny owacho oyango kumba mar thieth achiel mabiro bedo kumba mar thieth mar kansa e pachoka. Kane gilose ka thieth mar kansa ma Aroha gikoni thieth mar kansa nengo noidho kendo thoth ji ma owito ngimagi otho nikech gionge kod omenda mar thieth. Gikwayo jatend piny Kenya William Ruto mondo manyiew minyalo kony godo jotuo mag kansa e yudo thieth mopogore kod loso arambe mathoth mabende kinde mathoth ok konye chulo nengo mar thieth kod klinik kaka dwarore. Especially saa hii kansa imekuwa mzigo kwa jamii. Wametusaidia sababu sasa for example kama saa hii nimeangaliwa, nimejijua, so ukiangaliwa mapema unajua the way forward. Hata hii NHIF mujaribu sana vile mwezavyo, kwa sababu ni kweli tunakata hiyo NHIF, lakini kusema ukweli inatibu tu kidogo tu. Inaweza kuwa ni sisi tu tunafanya tugonjeke hii kansa kwa sababu ya ukulima ile tunalima, maybe ni dawa tunaweka kwa mimea ambaye haifai. Kwa sababu mtu anaweza nyunyisha dawa tuseme for example asubuhi akuja uzie watu, na hiyo ni si mzuri. Na wakulima nimewaambia muache hiyo maneno ya kulete chakula mmepiga dawa asubuhi ama kabla siku 7 ama 14 kuisha. Hiyo ni kuua watu na ni kufanya ugonjwa hii ya kansa iendelee. In our region here, mostly we have the gastrointestinal tumors, whereby we have the leading in our region here is esophageal cancer and gastric cancer, followed by the cervical cancer. And of recent, there's an upsurge also of multiple myeloma that I've seen around. Kapodo ntiere weche mag thieth, jatend migawo mar thieth Susan Nakumicha telo e chenro mar chiwo stima ne jodak ma Mukuyu ni County ma Trans Nzoia. Chenro ni motele kod Rural Electrification and Renewable Energy Corporation REREC biro ni ute 124 oyudo stima. Maromo ute 65 ne osetudi stima e okang' mokwongo kendo gichano yaro badgi nyake ute ma pod odong'. Nakumicha kwayo jotelo mag piny owacho mondo sir jatend piny ne ni singo mar piny owacho mar Kenya Kwanza ochopo kare. Nafanya na Kenya Power. Sasa kuongea mambo mingi, waziri, hii hapa tunamalizana nayo kwa sababu ukikuongea mambo mingi.
waziri, mimi niko na furaha. Tengeneza mikono. Highly populated. Children have been suffering in homes doing their homework. There is no homework being done. Wanaenda shuleni, and maybe that's the reason why very few children from here excel. Because there was no power. But now there is no excuse, we have power. Sibembe alituma, wameangalia. So ndugu yangu engineer, uko nayo moto itembe. Waliweka transformer, iko na problem. Ndugu yangu Rono amekuja akassess ili watu wetu huko pia waweze kupata stima. Wadi County Maisiolo riwruok mar Star of Hope Association Soha ochiwo sir mar onget mattress kachiel kod sabunde jela Maisiolo kaka achiel kuom yore mag siro ji ma otwe e jela. Kane gitwak kod jofwambo kinde mane gichiwo sir makamago, Sheikh Ahmed achiel kuom apisas mag Soha okoni ok owinjo ji kete manie ute thieth tenge kakoni gin ji ma yudo lokruoge mopogore opogore kinde ma gin e jela kendo winjo konygi mondo mi gilokre chuth. Riwruogno bende osingo gero kar lamo mar din Islam e jelano ma Isiolo mondo bed kar lamo ne jo-Islam ma otwe. For this is the will of God in Christ. Jambo kwa kuwa hayo ndio mapenzi yake. Watakapotoka mahali hapa wakae wapi? Asante Mungu kwa sababu sote tuko hapa. Vifaa ambavyo leo tunapeana ni mattress 50, 30, blanketi 50, sabuni vipande 400 na vifaa vya kutumiwa ya toilet paper ambayo pia ni 400. Na tunatoa mwito kwa mashirika mengine yasiyo ya kiserikali, wafadhili waweze kuja kuwahudumia wafungwa ambao kwa hakika mahitaji yao ni mengi. Mara mingi tumepata msaada kutoka kwao. Kama wakati ya COVID walitusaidia sana kwa sababu hakukuwa kunaruhusiwa kuingia watu waingie ndani ya jela, lakini walikuwa wanatusaidia sana kwa sababu walikuwa wanatuletea vifaa zile inmate wanaweza kutumia na tumesaidika sana. Kaodhi nyime riwruok moro mar joyalo kaachiel kod jokristo montisi kaka sauti mashinani ochako puonj ne jodak modak e alwora mar Mau ewi ber rito alwora ahinya to kotenore kod ng'ado yiende e bunge. Kane gilose kar dak ma Kedowa, riwruogno koni giseketo chenro mar pidho yiende bilion 1 e kampen margi mabiro riwo counties 47 e pacho ka. Puonjgi bende riwo kaka rowere nyalo yudo yore mamoko mag manyo chiemo kod tich kopogore kod tiyo gi yiende e loso makaa kod gik mamoko. Hiyo wakati wakuja hapa Kericho hujamaliza kuandika. Viongozi wa kidini tunafaa kuwa katika mstari wa mbele kwa kuwa sisi tunaelewa sana mambo ya mazingira. Hata Mungu alipomuumba mwanadamu, jukumu la kwanza alimpatia Adam ni kutunza bustani, yani kutunza mazingira. Alielewa mazingira ikiharibika hata maisha ya mwanadamu itakuwa imeharibika. Na huku manyumbani tunashawishi sana watu pamoja na kuwa watapanda miti ya kawaida, wapande miti ya matunda ambayo itakuwa inawawezesha kuendelesha kimaisha hata kama vyakula itakuwa ni haba. Tumekuja kwa sababu ya kusave Mau kwa njia ya kupanda miti. The same date ambao tutakuwa na marathon, tutakuwa tukipanda miti zaidi ya 5,000 siku hiyo ya mwezi wa 9 tarehe 9. Tumefurahishwa na sauti mashinani, wametuletea upanzi wa miti. Sasa tumefurahi, tunajua tutapanda miti. Ywaruok ewi chudo mar weg lope ma Mutomo e kaunti ma Kiambu ochomo kamedi tieki bang' piny owacho yie mar thego ywaruogno mosekelo digni mar yawo lach mala mar liany mano ma Mama Ngina. Jobura mag Gatundu South Gabriel Gakombe onyiso jodak makono ni piny owacho dhi keto dwachgi mag chudo e budget ma dwe mar 9 kendo magi biro yudo kapok higani orumo. E winjruogno weg plode 190 dhi yudo omenda maromo shillings milion 10 kuom plot ka plot maromo kwota eka. James Kungu ma en jatend mbalariany no Mama Ngina wacho ni mbalariany no nogere higa ma 2019 e lowo malach ne romo eka 10.3 kendo tende osebedo kamanyo mohingo eka 50 mar yawo gedo mare. Nataka kushukuru our area MP Honorable Jiji Kagombe kwa ile support ametupatia kama wenye waathiriwa wa mashamba
na at least ameweza kutusukumia malipo yetu, na ametuambia ya kwamba ikifika next month mwezi wa 9 tutakuwa tupokea malipo yetu ambayo ni 2.2 billion, ndio at least upanuzi wa university uweze kuendelea. Ile pesa ambayo tunagoja ni around 2.2 billion, na waadhiriwa wenzangu naweza kuwaambia kupanda wanaweza panda ile chakula ambayo haimalizi miezi 3, because tukilipwa tutapewa around 6 months ndio watu waweze kuhama. Imekuwa ngumu, manake wengi wetu tulikuwa tumecommit ourselves kwa area zingine, na hiyo commitment it has been very disturbing because of the time duration. Pia hata MP wetu Kagobe namshukuru sana kwa vile amefuata hii mambo mpaka ikafika siku ya leo. Tunafurahi sana kwa kuona ati mwezi ujao tutalipwa ili tuondoke hapa ili shule yetu ipanuliwe. Our total land area is only 10.3 acres, but the government through the National Land Commission came and has been trying to get the land. The community, they signed their words, and out of that they have been waiting to be paid. Yakora mga jwangero kamano kuma medo kete Ramogi TV ntie jogo maloso kodwa. Ramogi neno maler Migori County waneni maler gire hema kod konjes. Madeno mara rombe rokomando eno mara rombe kumkete Migago. Manamba mara redeka uchiela no Ramogi neno maler Migori County. Hero kamano kumkete deno mara arombe. Ramogi TV neno maler anno chendo Migago enlit kachieng enlit ka chieng majinie mor mararus to tho wuok mano wili kijana mdogo ka intiere Ambira. Mago mokum jongo bende orna ote namba mara ria dek auchiel nono mago maneno chenro mar Migago Galaxy kikidhi mabor ka waduogo wantiere kod sigana mabro mori kendo bro puonji mawuok e gwenge mag kadhoadh nam chumbi. Ni miongeso kangeso kinyi bedo maber kendo maler moloyo. Wan gi talanta loso gi lwedo, wapuonji tedo miel manyasani, sigana kod moko mamit. Yeni mrefu hadi ndege kipita naomba change. Chenro mar nyithindo mawuoyo ewi nyithindo kendo makelo ni gi nyithindo. Kikelo ni kod Loxp, Sally the Queen gi Josephine George mana e rogo mar nyithindo e Ramogi TV. Miyo moro yudo geno mar bedo gi hera. Jauda ni ohera. To kelo nyathine makimirwa. Edong mate nyara manafoni. Ba koro dalawi. Ero kamano. Kata kamano, gik moko duto ok chalre kaka ne ginenre. None gikwongi som jaodi mondi. Macho inego neno ga mabor. Nyimine ariyo temo bedo gi winjruok maber e kindgi. Ni amor ni ayudo nyaminwa. Adwa nwang'ere. Timbe jaode mane ok ong'ere malong'o miyo ji bedo gi penjo kuom gik mane timore e mudho. An kae chunye moko rwako mama. Nitie gima timore makia. Richo maduong' ewi Nam Cinema saa 2 kod saa 4 otieno mana e Ramogi TV. Riuri kodwa chieng' tich ariyo e penj laktar. Kikelonwa kod Equity Afya. Equity Afya, thieth machiegni kodi. Aniluonga ni Dr. Mwata Ian, an daktari matiyo sia Equity Afya. Ka upuonjowa e wi ng'eyo matut kuom tuo mar athung'a mar ich. Koro gima timre ni nitie gik moko kaka bacteria, nitie gik moko kaka viruses, nitie gik moko kaka parasites. Mage makelo shida ni. Mana e penj laktar. Saa 12 odhiambo, kik bai. Can we understand an unspoken language? Itaweza sema habari ya asubuhi. Can it be a way to savor each moment? Sisi tunajua it can start lifelong stories. Be the center of celebrations and so much more. The more the milk, the better the chai.
chai kweli ina Brookside Dairy Best. Erokamano nyakora Ramogi kuom medo kete e Ramogi TV. Wadhi e sigana mantiere kod geno mathoth kendo puonj. Ne oroch ratiche ka en jahigni 12. Mogamo ich mohiu. Gino manomiyo weyo skul ka en jaklas 6. Walose wi Melda Oinga. Tok mako ich ne okale midieche mopogore opogore bang' donje keny momondo. Jafambo marwa Joja oko pimonwa sigand Melda. Masani jahigni 34 kendo oikore ne timo penj mar klas 8 bang' yueyo kuom higni 21. Gweng' ma Ujamaa e kar chung' od bura Malikoni Mombasa. Kai ne ayudo Melda Oinga, miyo ma jahigni 34 mong'ado mar dok e sikul e klas 8 higni 21 bang' weyo sombe e klas 6. Is 6 still inside the bracket. So we'll be having 5. Melda pimona ni noweyo sikul ka en jahigni 12 bang' jago moro rocho ratiche mochweyo weye koyach. Koro nokawa notera mondo adhi aregi man adhi notera marego to sano sedhi makoro nen piny lil koro kama. Koro kaka no arego no tema no dhi ma tim ma kwero no timore ma ichigo dhi wuoke. To kata bang' nyuol e yor pala, nyathine no ne okobulo ng'or bang' tuo gore kuome. Kwachopo hospital time no sedhi, sano sekadho ahinya. Nyathino osehinyore ma nokothiedhe. Wachopo Homa Bay e line kapode waluo kaka dang' rwake ward. Nyathine chunyo chot. Bang' mano, ngima ne ochako bedo ne matek ni mar ne orwake e keny momondo. To kaluwore gi hike mane pod tin, keny mare mokwongo gi mar ariyo ne otore ka en jahigni 14 kuma ne obire Mombasa. Ne yuora ma jod nyamina ni omiya ng'ato koro kakora pana jaika ma 14 ma tima 15 aparo. Koro ng'ani ne en ng'at moro ma rapani ne en gi sunga moro e chunye nikech ne en ng'at ma onyalo bira ma onyalo nindo oko kohero, onyalo duogo, onyabiro gi nyadende machielo bedo go achiel kineno to be ok ne ka en gimoro maduong'. Kai ema gombo mar dok e sikul ne ochako donjone, to kata kamano onge ng'ama ne oikore mar jole e sombe. Chunya ma iye na gombo somo. Koro nanyalo dhi e tok skul ne iluongo Potris. Nwadak machiegni gi skul. Koro gokinyi ka nyamin osewuok taringa dhi abede e tok classes. Awinjo kaka ji somo. Kapok break ywak mondo juwuok oko taringo mondo kik gifweny na somo na temo, lakini koro naneno ka ok ayud gimoro amora kaka en. Ne ochako puonjore suko mochweyo yawo salun mare, kaeto bang' higni buora to ochako donjo e keny machielo. Ngima ne obedo maber gi jaode nyaka e kinde mane laktache oyangore ni ok onyal yudo nyathi. Ma ne otimore mane kinde mane oparo ni oyach, kendo ne gisechako timo ikruok mar nyiewo lep nyathi. Adhi hospital koro bang' pim ema daktari nonyisa ni chandruok ma in godo mondo mi yud nyathi, operation mane timo mokwongo chantiere kaka ne inyori ma nyaka dok ni tim ni surgery ma oken matin obro garimo pesa mang'eny ma nyaka jipanga mondo kichak process. Koro sano to yudo ka jaoda en otiyo mabor, en ong'e maber ni warito nyathi. Luoro mane en godo en ni keny mare mar adek ne kidek kethore nikech ok onyal nyuol, omiyo ne ong'ado mar dhi manyo nyathi kuonde reso nyithindo ma jonyuol gi ojwang'o e bwo chenro midendo ni adoption. Koro natima gini kenda ka wacho e chunya ni wakwonga tima kwonga yud nyathi, koro abro nyise kaseyudo nyathi, kohero koyie rwako nyathi sawa, to kotamore nyathi an gi biashara abro rito nyathi. Koro nachaka kenda nyako chopo kuma dakika makoro mogik go ema koro yudo papers ge manomiyo ng'e gima dhi through. No ofwenya kapok ayudo nyathi. Nitie gima namanyo, then I happened to check in bag ne. Tapo kana ayudo document manayudo ne mar daktari to gi document machielo. Koro machielo manayudo ni ne nigi papers mag adoption. Kanya riambo, it was a bit shocking. Revelation chapter 22 verse 6 says,
Then he said to me, these words are faithful and true. To bang' luwo chike duto mowinjore, ne omigi nyathi ma jadweche 4 ma gisepidho nyaka sani jahigni 5 kendo nitiere e grade mokwongo. Jakwat male, jakwat madieri. Samidhi e home kama gintie cha, gichalo joma gionge gi geno makiny. To koro kang'iyo nyarani kaka ne en to gi kaka en sani, miya mijing'o mar chako adopt nyathi machielo. Morgi maduong' en talanta mar wer ma nyathino ni godo, ka an bende ne otemo puonja sign language. Put down. I put down? Like A. Yes. Then you add 1. Then you add. Then you put the I put this way. H. That is H. Then Nyathini kokawe e dweche matin mag dweche 5-6 kama. The only gima ne nyathini chako puonjore wuoyo en lemo. Nonyalo koni baba ni kombe. To bloga matut amen. Koro gima medo miya here kabisa mologi te. Ni Nyasaye ohero mologi mora mora. Ng'ama ok yud nyathi winjo malit e chunye ma kama ne gime chaki tuomo ne sate hinyo ng'ani. To ka in gi nyalo mar adopt nyathi. Nyithindo gi gin nyithindo ma onge chandruok mora mora ma gin go, inyuolo gi gin dhano ma Nyasaye mochweyo. Makosa en mar ng'ama wite kata ng'ama ojwang'e. Koro en kisekawe mimiye odgi. Nyathino ni sawa gini kete wiye mobro bedo go. Kik waluor gini kata ni kaka koro jomoko wacho ni kia gin jin kia ni en kodhi man kodhi te mag Nyasaye mokelo kodhi. Ka in gi thuolo mar rwako nyathi, mi nyathi odgi obedi. En gino masani okelo fuong'ruok ne familia no, Kamelda bende koro ng'ado mar dok e sikul, kendo sani osendikore kaka japuonjre madhi timo penj mar klas 8 ka japuonj mare maduong' en jaode. Kata mineno koro adok sani ni, adok mana nikech gombo skul, nasegombo sana. Koro ng'eni ng'ato to nyaneno ni higa ma in go kokidwa riwo gi nyithindo. Higni 21 nyaka nawe skul e klas 6 bang' kane oroch ratiche, Melda masani jahigni 34 osedok e skul kendo koro oikore ni penj maduong' mar klas 8 higani. 30 minus 6. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Nyakora mga jange weche mag